Piny owacho biro gero sikunde mag boarding a beach e tong mag gwenge ma North Rift kaka yor nyayo kwee kod achiel mar oganda. Jatend migawo mar arita Kithure Kindiki oyango chenro makamano ka olero ni en yo achiel maneno ni oganda ma osebedo kod lwenje ma kinde ka kinde ochako puonjre dak kanyachiel ka gisomo, ka gikwayo kendo gitimo tijegi mapile. Sikunde ma oyiedhi e chenro no oting'o Dira, Todo, Tuwit, Lomuke kod Chepchoron mabiro chiwo puonj ne jopuonjre mawuok e counties mabende mag Elgeyo Marakwet, Baringo kod Pokot. Kindiki ne loso kinde mane romo kod jokanyo e sikunde primar Madira mayudore kar chung od bura ma Tiati e kaunti ma Baringo. Ni nyinyi na wale, kwa sababu lazima tuchague amani. Kuna manufaa ya amani, na amani manufaa yake inazidi manufaa ya vita na uhalifu. Lakini wale watu wengi wazuri kama hao wanaona mbele yangu hapa, tutasaidiana na nyinyi, tujenge mashule, tujenge barabara, tuweke kilimo. Na mimi wakati mnahesabu marafiki yenu, hata nyinyi mimi mniweke kwa hiyo list ya marafiki wenu. Josiasa mag Kenya Kwanza